Sani ne jotije paw ndege ma JKIA koro chungo ng'anyo manotimore odiochieng' ma kawuono chakre nyoro gotieno nyaka kawuono manorocho chenro mag wuoth wach mawuok sani seche mawuoye ni koro ng'anyo no ochungi ayanga gi jotije paw ndege manorocho wach chenro mag wuoth. To kata kamano kane pok gichungo ng'anyo no kawuono, chenro mag wuoth ne orochore paw ndege ma pacho kaendi kaluwore kod ng'anyo mane obagi gi jotich mag paw ndege makwedo okang' mageto kawo paw ndege mar Jomo Kenyatta International Airport mondo odhi e lwet ji giwegi. Kwan maduong' mag jowuoth mane ochopo e paw ndege no ne piny ogonya ng'eng nimar ne onge ndege mane donjo kata mawuok. Jafwambo marwa Georgia oko miwa ler mar wachni. Jotich e alap mar ndeke ma Jomo Kenyatta e boma ma Nairobi ne ochopo singo margi mar bago ng'anyo kendo rocho chenro duto mag wuoth. Man en yor chwalo ng'ur margi motenore gi chenro mar keto pawno e lwet kambi ji giwegi midendo ni Adani Holdings Limited. Miche kod meche mag jowuoth mane ochopo kanyo mar idho ndege kendo dhi kuonde mopogore ne okwamo ni mar onge ndeke mane donjo kata wuok e pawno. I got a message from Kenya Airways a couple of hours ago saying come to the airport 4 hours early with no explanation. It's very frustrating. I have to get home. My flight is from Nairobi to China. I came here because I wanted to get a quick flight, but unfortunately, as you can see, things are not as we expected. Kata kamano, duol mochung'ne tayo chenro mag wuodh ndeke pacho ka kotelnegi kod jata tije margi makojolo Henry Ogoye ne ogolo ote mar kwayo jowuoth duto ng'uono kaluwore kod ng'ikruok mane obedo. E alap mar ndeke ma Kisumo, jotich ne bende obago ng'anyo margi ka gisiro jowetegi ma Nairobi ka gikoni chenro no chalni itime e yor piny maonge ler. Jowuoth mane chopo kanyo ne piny ogoyo nyang'eng bang' yango ni onge ndeke mane donjo kata mane wuok, ka moko kuomgi ne opong' mana gi wach ni onge dhi wuoth. JKIA is our home, and JKIA is our father, is our mother, and is our everything. So in short, we are telling the government, go away with your dirty deals of Adani. Go, go! Go, go! Go! Reject Adani, reject! No go beni bedo side gi mondo gi nyiswa again from prior ni there are some delays madi bedo to abedo mana ng'eyo ni magi otimore kasechopo e airport o affecta kabisa nikech koro tuna na riti. Weche ne okopogore e alap mar ndeke ma Moi e boma ma Mombasa, kuma jowuoth ne oriedo ka gin kod geno ni weche ne kidek lokore kendo yienegi dhi nyime kod wuodhgi gino ma kata kamano ne okotimore. Thothgi ne onyiso ich wang' kaluwore gi ng'anyo ma kamano magikoni okonego roch wuodhegi to chutho mago mane dhi e pinje maoko e wuodhi mane ochan chon. My initial flight was to be 9:30 a.m. nifike Nairobi 10:30, and then I'm to take a flight from Nairobi to South Africa. Ilikuwa ni 12:35 nifike South Africa 3:55 p.m. Jana usiku nikapata mshangao, flight zimerushwa kurushwa. To be honest, I have no idea. We have just arrived from our hotel and we are just waiting here in line for our flight. Tumeambiwa kuna go slow. Sasa tujui ni go slow ya ina gani na itafika saa ngapi. Let them go back to the hotels. Ama rudi nyumbani. They won't travel today. Leo kidogo itakuwa shida na tunaomba msamaha. Jotich mag pawno mane jobago ng'anyo ne oramo moumoe gi piny ok ginidoge tich ngang' ka bende gikwayo jowuoth duto mane ochopo kanyo mondo mi odogi kuonde mane giaye. Luoro margi en ni thothgi kidek wito thuolo mag tije ka diponi pap ma Jomo Kenyatta oketi e lwet kambi ji giwegi mar Adani Holdings Limited. There's not been an aircraft that left JKIA since last night, midnight. Okay? There's not been an aircraft that has left Moi International Airport. Services are grounded. Na sasa ndo tumeanza. It's a corrupt deal. Why are they not giving us all the papers? Mbona wataki tuonyeshe hizo papers zote? Tuone ni nini na wanaficha mbele ya watu. Anakuja na tamu zake na sheria zake kutunyanyasa. Ni kama kutunyanyasa. Na ni kama serikali imekataa kutusikiliza. President aende ampatie shamba. Hata hapa Mazeras kuna shamba. Ajenge airport hapo, ainvest hapo, aandike wa Kenya. Lakini kuja kuchukua JKIA sisi tumekataa kama wa Kenya.
Ng'ikruok ma kamano ne bende obedo e alap mar ndeke ma Eldoret, kuma jowuoth ne oywak ni gino konego rwakgi e lweny mantiere kind piny owacho kod jotich manie pawe mag ndeke ma pacho ka. On getting the JKIA being managed by foreigners, we are all concerned. We need to get to know what does it mean. 30 years is quite a long time. George Aoko, Ramogi TV.